Raila no chandore. Raila no fight so much mondo mi wan lot of things ma wan go kawuono. To koro gineno ni kata ka luar piny to wabo luar go alwara. To population is this malich. Ero ga wacho pile ni Kenya kura ma wadhi goyo 27 ni watimo registration maber. Ineno ka sirkal oseketo sani ID kidhi iyudo ID mayot, ok ichul. Kidhi register for votes, idhi register. Jogi ko decide ni 2027 giwuogi nikech kura bok gigoga. But ka gi decide ma giwuok ni gidhi go kura, gine ma gidhi determine ni president en nga. To jogi are out of touch. Jo matindo gi are out of touch. Kata kineno gik ma jitim on both sides, by the way. Ok ine jok matindo kan. Ineno ka they're just out of touch nikech gin injili ma gidhi winjo. En injili mar gima na wacho cha report card. Report card. Okinyacha ni na leko, no lek, baba no oro na lek. No. Chodwa gi report card. Wachni kana donje telo first term nan gi skunde ariyo. Sani asebedo mjumbe ugi CDF an gi skunda par. Wachni mokuongo hospital mine kane nyuol neneno matek nikech ne onge yath dispensary. Sani tek kabisa mondo ngama miyo kadhi konyore mondo otho nikech ero waketo yath to waketo chenro makama. En report card odhi go siasa mar report card. Okodhi bedo siasa moro ni anto koro okaero Ruto kora dhi chwade mana ni one term kata utimo gimoro maber ni chwade mana ni one term. Kata ni anatho kode makato wang'o ot dhi lwar piny en mana two term. Mano sani mago galruok ma nyaka koro wae. Wan kaka jopiny kaka na wacho wan wadwa siasa mar report card. Mane siasa mamit. En siasa madongruok. En siasa ma wapiem, ok ni wapiem mar loyalty. Ni anan man loyal moingo ji te to tich to tami. Chwad loyalty ni ir jopiny. Nikech ODM ma wang'eyo, anan member mar ODM ma wang'eyo en ODM mar ideology. There is an ideology behind it. Wadwa wuok e galruok ma psycho fancy ka koro wachimo ideology ka. Ideology nana nikech nitie samoro joma chung ka joma kati penj gi kawuono ni ideology mar party wenango to ok ginyalero ni maber. Gin ging'enga ni anadwa rwako kofia to rwako t-shirt to be wuoka. Kata anadwa pinga sirkal mano koro anangi ni adwa pinga sirkal. But nyaka wabed ni wang'e ni ideology mar ODM nenango. The biggest attraction momiyo ji nohero ga ODM nen the fact ni nen principle kendo no dhao ne ng'ama na wanyonge. Joma ne ok nyal, joma ne weak. That was the biggest attraction mare. Okochuno ni it means ni in opposition kata ni in government. Kata in mane sirkal, inyalo fight for wanyonge ka in sirkal ibete sirkal kani. There's nothing wrong because idwa ni kibeto koti go koko. How do you make the change? Ineno. To at the same time, okidhi kanyo ni nyiso ni koro mae kaka wadhi wan wadwaro report card. Kendo wan wuoyo ni wadwaro report card. Okibi nyiswa ni mae kuma wadhi. Kok inyal siemo nwa school migero, hospital migero, yedhe manitie constituency ni Sharon. Ji adi miseketo mokonyo ka kitambulisho ka voters card gi register. Mano siasa ma wadwaro 2027 ka. Modong mago wang ne pangre ka dhi mbele. Erokamano ahinya. Nyaka ronga jongo ndo machielo bende osechopo national dongo machiegni ahinya. Kata kamano kotopo lor soko tende kod lalruok nyaka ronga jongo ntiere